Piny owacho ka otenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho dhi nyime kod chenro mag puonjo rawere matindo ratichgi e gwenge mag Kuria kaka yo mar duoko piny lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma gi ler mathoth. E seche ma piny owacho ka otenore kod migepego mok mago mag piny owacho moting'o mano ma Micontrap dhi nyime kod kedo kod lwenjego mag kit chwech moting'o kend momondo kaachiel kod midhieche mamoko majuko rawere. Ywak nitie ni puonj malong'o to ahinya e wi ratich rawere pok otim. Mashinani huwa hawaelewi. Wakati tunawaelimisha tunatembeaga na hao machildren officer, chief wako pale. Jokedo kod lwenjego mag kichwech moting'o mano mar nyange, mako iye momondo, kend momondo kod moko wacho ni bedo ni rawere mathoth pod okia ratichgi kaluwore kod chike ma pacho kae osemiyo ratichgi to giling' aling'a. Tu ya ODW ni kuwezesha hao vijana wadogo kuweza kujua ili waweze kuendelea na masomo yao. Dhi mbele kodgi go mbaka, waterogi through ratichgi mondo ong'e ni sama owuoyo konyiso janyuol wach moro, ok onyis janyuol mondo otimne favor, ok onyis janyuol mondo onene huruma. Ben Tomboy mar riwruogno mar Pan African Women Association e piny mar Norway mane wuoyo e gwenge mag Kuria kod jokedo kod lwenje mag kit chwech mamoko e kinde mane itiego rawere e wi ratichgi wach ni chike marito rawere matindo e pacho kae ber kata mana rawere mathoth pok obedo kod ng'eyo e wi ratichgi. Sirkal ne ok odhi monyiso society ni nitie law mar mano, parents be kia. Koro nyithindo gi parents gi ok ong'eyo their rights mag gi, koro nyithindo be ok ong'eyo. Koro wan wabiro wachiwo gi app ni kare nitie nyithindo inyalo kony. E kinde romo no mane obag ward no Matagare e sub county ma Kuria West, romo mane olos kod riwruok mar Micontrap ka otenore kod piny owacho, rawere noyudo puonj ma otenore kod ratichgi. Inafaa waje waripoti kwa ofisi, tujue mhusika huyu, mhusika naye achukuliwe hatua. Lakini wakati mwingine tunapata shida sisi kama viongozi, mtoto anaweza akadhulumiwa, aambie mzazi, mzazi apuuzie. Mtoto akija kwa ofisi aseme mimi ninadhulumiwa, tukienda kuchukulia hiyo hatua, tufuatilie tupate information, full information, unapata tena tunakosa kupata hiyo information kutoka kwa wazazi kwa sababu wana shy off. Sexual gender based violence cases ng'eny ahinya en mamako nyithindo matindo kendo e kor gweng' nikech ng'enyne timore gi jogo machiegni kodgi. Rawere wacho ni ber ka imiyogi puonj makare e wi ratichgi mondo koro gibed kod ng'eyo nikech obiro konyogi e duoko piny lwenje mag kit chwech mosebedo ka jukogi. Ongelea hizo vitu kutoka kitambo, ungekuta shosho angekaa na msichana amuongeleshe, lakini saizi hiyo culture haiko. Jokedo kod lwenjego mag kit chwech bende ywak ni bedo ni thoth cases mag lwenjego mag kit chwech ok chopi e doho ema osenyalo lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori. Oter gigi court ok wane ka dhi nyime. Kata donors, kar ang'o madhi nyime ma jomomakogi to ere justice mosebedo. Koro mano pod waluwo to ok oyot nikech justice ma opogore gi ma Norway gi ma Kenya opogore. Nweng'o man piny kuom moko kuom oganda bende osetudi kod lwenje mag kit chwech ma pod nitie malo e atamalo 53.1 e kaunti ma Migori. Kaka nyithindo madhi skul manyiri gi gin gi shida ma samoro one week oonge seche ma odhi malo no moneno remo no to obedo e ot nikech onge gima otiyo godo. To nawinjo ni chon waneno ni sirkal ne miyo to kwan uluwo schools to gikoni gigo ok chop e schools. To mathin mane chopo e skul go to jopuonj be kawo miyo wedegi koro nitie nepotism. Koro wan owuon in project ma wan go matin ni wantie gi budget line mamiyo mathin ma wanyalo. Watoto wengine na wanaweza wakapata mimba za mapema kwa sababu ya hali ya maisha ya nyumbani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma kowuok